Bura mar ODM chano timo welo magi tarik 20 kod abiriyo juma manyien kendo jokanyo ojiwo mondo mi owuog oko mar tawo chenrono e yor kwe. Ojende mag ODM bende koro wuok oko mar jiwo jowetegi owuog oko kendo bedo gi duol e yierono okale manyo leo mag telo. Jafwambo mar Walter Mbaga nochopo e nyasi mane gibago Kamkunji, Kibra e kaunti ma Nairobi. Ikine nyasi mane obagi kar chung' od bura ma Kibra e alap ma Kamkunji kama ojende mag ODM miluongo ni Movement for the Defense and Democracy MDD kotelnegi kod Victor Marinde oko ni en kinde ma ODM dhi time yiero mag kor gwenge kendo nyaka time e yor kwe. Na tunajua nyinyi wote wenye mko hapa tumeregister kama wanachama cha ODM and we are going to participate in the elections of 27. So ya kwanza, vijana wetu wote wajitokeze on 27th wa participate for the grassroots elections za ODM. Ya pili, vijana wetu wakuwe peaceful siku ya election on 27 ya chama cha ODM. Wakati wa vijana ni sasa hivi. Vijana nawaambia kwamba chama kubwa katika kontinent hii ya Afrika ni chama cha ODM. Lero ni ikruok makare osetim kendo onge jok mabiro kelo tulo e kinde yiero mag kor gwengego. Kagitelo ni jodak oyangore ma ok ginyalo rodhore giwegi. Lazima kukuwe na mabadiliko ndani ya chama cha chungwa. Kwamba kumekuwa na mabadiliko, lakini mabadiliko haya hayajakuwa kwamba yanaweza kusaidia chama. Tunapoenda kwa uchaguzi ambao uko tarehe 27, huu uchaguzi ni uchaguzi wa polling center. Tafadhalini, uchaguzi wa polling center tunajuana sisi wenyewe, hakuna mtu mgeni anakuja pale na kura itapigwa na sisi wana Kibra. Ojende mag ODM go okoni jok matindo ema koro ni kod thuolo mar dongo duond bura mar ODM kendo kete mongirore mo e duond buche mamoko. Tunaenda uchaguzi ya ODM tarehe 27. Mwenye najua kwamba anaogopa uchaguzi aende kwake. Sisi tunajipanga katika grassroots level mpaka juu. Tuturua vijana wetu na Kimalawi duare ODM tisoyo ne mana kamacha titimo ne kamano titimo kama Don buch ODM ikore ne yiero mag jotelo mag kor gwenge tarik 27 dwe ni ma en tich adek kendo bod matayo yiero go nyocho selando ayanga chenrono. Hawa viongozi ambao mnaenda kupata ndio viongozi ambao wataendeleza chama cha chungwa endapo baba atakuwa hayuko. Na mimi nataka kupatia serikali 72 hours walete hiyo mambo ya IBC. Upogore kod yiero mag ODM, rawerego bende uchiwo siem ne ja od bura ma Mumias Peter Salasia mondo go siasa mamuol ma okelo thuwe e kinde jo era mag duond buche. Mnajua Salasia kila siku akiamka ni kutusi Raila. Nataka nimpe notice leo tukiwa hapa Kibra. Salasia yeye kama anadharau baba Raila Amolo Odinga ajue kwamba sisi kama jeshi la baba. Walter Mbaga, Ramogi TV.